Mopogore kod mano, en kanyo koni jolony weche go mag thieth koro yango ni koso ng'eyo kaachiel kod koso kuonde pim moromo pacho kaendi e achiel kuom gigo eko ma bende koro osemiyo tuo mar kansa osebedo kanyo endo ka kawo ngima oganda mathoth e pacho kaendi. Ka giloso e kinde romo mar 15 mano motisi kanyo ni Africa Cancer Foundation, jolony go yango kanyo eko ni kaka yo achiel mar neno kanyo eko no oked kod thoe mathoro neno kotenore kanyo kod tuo endo mar kansa. Dwaro achiel en keto kuonde pim moromo kaachiel kod chiwo puonj mong'ith ne oganda jo Kenya mar golo kanyo kwede kaachiel kod koso ng'eyo e wi tuo endo mar kansa. Encourage women to do their breast self-examination every month, and then after the age of 40, women encouraged to go for their annual mammograms, because we'd want it to be caught as early as possible, because if it's caught early, the treatment will be less complicated, the prognosis will be better, and the chances of survival will be bigger. Cancer is no longer a rare disease or something that happens to other people in other countries. It is here. It is in our markets, our churches, our matatus, our county hospitals, our dance halls, our nightclubs, you name them. And too often, it is diagnosed too late. Not because our people lack strength or courage, but because they lack information. Our goal is to raise between Kenya shillings 15 million and 30 million. Funds that will go directly toward screening, training, and closing the gaps I have just described. It's an ambitious range, but every person in this room today has already proven through your presence and your history with